Ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro koni onge gima tamo jatend piny Kenya William Ruto chungo duol mar IEBC bang' doho mamalo golo ng'eto machiwo thuolo mar chungo duolno. Kowuok e kar chung' od bura ma Dagoretti North tok wuok e alam e kanisa mar Eden Gospel Trumpet, Kalonzo wacho ni jatend piny nyaka koro nene IEBC ochuogi. Notene gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna ma bende okawo thuolono mar seyo moko kuom jokanyo mawuok e duond bura mar ODM mawacho ni ne ok ni ok ginyal keto sirikal tesre ka en ochiwore mar dhi nyime gi seyo piny owacho makata tek. Tumemwambia Ruto hana sababu yoyote sasa ya kutounda tume ya IEBC. Nchi hawezi kukaa bila tume ya IEBC kusimamia uchaguzi. Mambo kama ni mbaya niseme ama nisiseme? Kuna wengine wanasema Sifuna anyamaze tu ati kwa sababu kuna watu waliingia kwa serikali. Mimi nimesema watu wa Nairobi nitasimama kwa ukweli, kuje mvua ama kuje jua, si ndio? Anasema ati watu wameanza kuhara, lakini ukisikiliza watu wake vile wanaongea, hawa jamaa wameingia baridi. Ukisikia Oscar Sudi anasema kura isipotosha wataiba, ujue hawa watu wameingia baridi, si ndio? Nyinyi mtaruhusu kura yenu iibiwe? Mtaruhusu mtu aibe kura?